Sabasaba. Sabasaba aniluonga ni Osewe ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Sabasaba kwa luonge en tarik 7 dwe mar 7. En odiechieng' ma jo Kenya duto te wuok oko ka gilaro gima ber. Matiende ni odiechieng' en odiechieng' motengi sawa ne loso weche moko ber e sirkal matiyo masani miluongo ni sirkal mar Kenya Kwisha. Samwa wuoyeni kiny en tarik 7 to wadhibedo gi maandamano alongside Sabasaba. Matiende ni en Sabasaba maandamano bende dhi mbele. Ang'o momiyo kiny wane Sabasaba? Wane Sabasaba nikech sirkal mar Kenya Kwisha wasatemo wuoyo kode moromo manyocha ne wan nyaka bipartisan talks. To samwa bede bipartisan to wayudo ka gik mane wawacho, gik mane wadwaro ni mondo mi otimre, joka they were lazing around. Nwaneno ka gin jomoko mane buy time. Koro an agone His Excellency Raila Amolo Odinga nikech nochiwo time mokawo Otienda Molo moketo mbele. To time neno ne ber nikech koro sani japiny osafwenyo ni kara sirkal mar Kenya Kwisha en sirkal mar tugo, ok en sirkal moikre ne tiyo ne dhano. Sani king'iyo nyoche neno ka Ruto golo pay bill mar 222. Mowacho ni pay bills modong gibedo shut within 3 months. Mano koni maber ni nitiere pesa kaka jogi dwa kawo pes moko kuom japiny. Amor gi court nikech ne gichungo financial bill, ne gikoni omiye ndalo moko 5 bondo miyo nono wachno. Ok en gima ber nikech nitie gik moko manyaka timre e parliament. Tiyudo ka president kochung' to odhi oyiero CAS, en obokre oketo pesa bedo malo nikech ong'eno ni en gi majority e parliament. Ka in ja Kenya kendo in president maber adiera Mr. Ruto, nonego beni kane ber to okawo pach jopiny. Kech ok inya bukri ni ng'ato msara gi thuon ka sikone maber ni dwa dhi gero ne ot. For example, ng'ani samoro ne nigi ot moro mogero kata mana dala, kata nitie ka nosaikre chon. Ikono ng'ani ni dwa gero ne ot, to higni midwa kone no ger go odno. Samoro kata mana kosa retire, ok ong'e maber ni to odni be nobed beneficiary kata ng'at mane mobro bedo beneficiary mar odni. Koro wan wadagi gi chuny jopiny kendo wakwayo jo Kenya ni kiny Sabasaba jopiny owuog te ei Migori County ka wadwa ni ji owuog nyaka mashinani. Wabro goye kaka nyalore kendo wang'ni odhi bedo mopogre Jojo Yuma. Waneno ka jo Azimio dhi bedo gi romo margi Kamukunji, kama gidhi bedo gidhi twak. Un to wacho ni udwa dhi e barabara. Samo dhi e barabara ni kinde mokalo seseu ne osebedo ka uketo urocho mwandu, uketho gik moko, udino nyaka pane ng'atno mabende ok oikore mar bedo maandamano maru. Ang'o monego koro wagen samo timo maandamano machal koda mok uroch ratiro mar ng'ama chielo? Adwa koni Jojo Yuma, for example, ineno sirkal mar Kenya Kwisha ni en sirkal manokawo dhano mamoko moketo kando. Migori ka siasa ne en siasa ma dynamic, nikech en siasa mantie jomoko mane oda, jomoko to nitiere ng'eny ji, majority of ji gin jo Azimio, jomoko jo ODM. Koro sami neno kwa timo maandamano nitiere kaka pogruok nitie jombo biro maandamano gibiro ni bondo gilos gima jopiny dwaro. Gin gibiro nitie moko moor bondo keth gige jopiny, bondo nere ni gige Raila ok dwar. Kendo wasa identify gi kendo wang'egi. Ne wasachiwo warning kendo nwakonogi ni this time ok wadwar weche machalo kamano. Wang'ni onge ng'ama wang'o ndara, onge ng'ama ketho gir ng'ato, onge ng'ama bro ng'iso ng'ato ni bondo ng'iew kidi. Ma wang'ni waamua kendo wawacho ni kwa yudi to wan wawegi kaka jomotelo ne maandamano wabro kawi to waketi e lwet police tikawo ni atua tidhi bedo charged, to ok wabro luwo bang'i nikech waneno ka gik aina go kethonwa nying. Wan joge Raila, wan joge kwe, kendo maandamano makinyi en maandamano mar kwe. Onge ng'ama bro muro gi ng'ato. To maandamano ma wang'ni nyaka opogre gi mamoko nikech sani jo Kenya osaneno government mar Kenya Kwisha magisa realize ni kara this government is not the right government, an illegitimate government. Koro sani ji dhi wuok oko, nyaka jopuonj, nyaka jotij sirkal, nyaka polise go giwegi wakwagi ni wang'ni kata ka tek to giket bunde piny bondo giriwre kodwa dhi maandamano. Erokamano, mano mokuom paro bende nyaka sani koro osegol